nyakorom gajonka moro mintiere machiegni nonro mar gaset okinyi makawuono chieng' tarik 27 dwe mar 7 higa mar 2023 kaka pile nyakorom gajwang' wanono gazede ariyo antiere ka gi The Standard gi Daily Nation. Thoro weche aneno mana ka chalre ka en mana ni weche mabende gitiyo godo manyalo bedo ni opogore. Kata kamano okinyi makawuono antiere gi jafwambo mong'ere kaka Boniface Otieno. Boniface arwaki ni machiegni. Erokamano. Achiew maber. Manain. Amba achiew makare. Erokamano ahinya kuom rwak makende e Ramogi studio kae okinyi makawuono. Erokamano ahinya. Boniface aselero ni nyakorom gajwang' ni king'iyo The Standard gi Daily Nation thoro wach chalre. En mana ni koro weche mabende nyalo bedo ni gitiyo godo ema ntiere kod pogruok. Kineno gazede ariyo makama. Ang'e ni nitie ga thoro wach mabende idhianjo kanyo. Bang' mano bende ntiere weche mopogore mabende nyakorom gajwang' geno ng'iyo ei gazede okinyi makawuono. Wanochak mana gi The Standard nyakorom gajwang' kama thoro wach mabende nitiere en kotenre kod wang'e thoro wach maduong' ni omonde en kotenre kod twak mabende koro igeto yude kind jatend piny mano William Ruto kod ogai mar Azimio. Koro Standard wacho ni headliners fears over Ruto Raila deal in the making. Dibed ni headliners gi mae kama wacho nitiere Boniface. Erokamano aparo ni mana kaka iwacho no headliners gikoko rano nyalo wacho ni gineno ni samoro gibiro bedo rendered joma useless ka jogi odhie mosruok bowinjore. Waseneno kata chien kacha gin magisebedo ka gimiyo twak manyocha wan go kata chien kacha ok dhi mbele. Iparo twak moro manyocha dhi mbele bunge kacha kasto nong'ade. Ananyalo wacho ni headliners owekao positions motegno nikech kama koro wachope kaka Kenya wadwaro solution ni problem ma wan go. Kendo anyalo wacho ni going forward nyaka wang'ine ang' maber ni Kenya to seche ma samoro kata politicians gokao headline positions gima nyaka ging'en gin mana duoko wachien. To pare kata mna kwacho ni headliners gin jok ma dibed ni geng'o twak e kind jatend piny gi jatend kweth mar Azimio. To ok giwuok kata mana e kweth mar Kenya Kwanza kende nyaka e kweth mar Azimio. Correct. Jok ma headline mwacho ni headliners giwuok e both sides mag coalition kendo gin jogo machiegni sana kod ogaya ariyo gi. Moko kuom gi gin jok mabedo trusted kabisa kod moluor bwana Raila Odinga kod ker marwa Mr. William Ruto. En hawi marach ni wane situation mwantie politically weche ok be ahinya at the moment. To yudo ni jok machiegni gi jogi moripo bende miyo gi advice which is the correct position. Ineno kacha ka moluor Jeremiah Kioni wacho ni if it will lead to me being called as a headliner, so be it. Oyie mondo bi oluonge kaka headliner. Winjo kanyo kwacho ni oko cham tear gas no. I do not consume tear gas for the sake of myself. Correct. But for the sake of suffering Kenyans. Correct. But ananyalo wacho ni jogi oripo ben ni gi reason in as much as gichiegni gi jogi sama giromo ka gitimo private meetings mag gi ng'ato ken osiep ni oripo ben no mi the correct advice kendo seche gi mwadwaro jotelo machalo kaka Jeremiah Kioni machiegni kod ogaye marwa Raila Amolo Odinga mondo mi the correct advice. Ng'ato kaka Jeremiah Kioni in my personal view ok anyal mor kokao headline position. Weche osebedo matek wasedhi e maandamano jogwa osetho mang'eny omiyo sache macholo kamae nyaka to koro anwa reason together mondo jok makata kao headline positions gi giduog chien mondo gipenjre ni to at the moment ang'o maber ni Kenya. Ang'eni mathoth ndik kanye gazete it gazete maiye mano gazete mar auchiel kapok adhi gazete it gazete mar auchiel ma The Standard nyakorom gajwang' wang'e na moko kuom weche mabende biro bedo kalidho ni kanye nonro mar gazete ma wuod Uhuru mong'ere kaka Jomo bedo duche manyoro koro doho nowacho mar mondo mi kik kaw magina mago bunde mabende entiere godo. Kopogore gi mano bende it gazete mar 7 biro bedo kwaneno gimomeni jopuonje kanyakla kod jotije mago mag piny owacho biro bedo ka yudo rima mago maga osara magi dibed ni nitie kaka ng'ade gi osara mano en wach mabende biro bedo kwang'iyo kanye ite mano mar 7. Kopogore gi mano bende wach mabende biro bedo kwang'iyo en mar jasiasa mochao ne pacho kaendi mabende nosetho mano Nyachai mabende nitiere achiel kuom miyo moro mabende koro wacho ni Nyachai ni ne en wuon ode kendo wacho ni ne entiere gi nyithinde madero made. Kata kamano miyo makamano bende wachre ni
ne onyuom kata mana kuonde mamoko, kuonde madirom 4. Koro wach makamano wabro bedo kwang'e ite mar 2. Ka ite mar 3 nitiere rawera moro e gwenge mag Baragoi mane kaunti ma Samburu mong'ere kaka John Lukota. Iwacho ni kapo nono ni in gi ng'ol ok nyal mono ng'ato timo tije mage. John ni nyaka gi sani nitiere gi masters degree, nonyuole gi ng'ol, noonge lwetege, kata kamano osenyalo modhi moloso kata mana mochopo okenge mamalo. Nyaka sani bende koro ochano mar bedo lecturer, mano japuonj mbalariany. Kwa kamano wachaka negi ite mar 6 nyakorom Gajwang kama wach koro nitiere. Ahinya weche makamagi koro medo nyuolore pacho kaendi. Wach mar twak e kind jatend piny gi jatend kweth mapingo piny Kenya mano Raila Odinga medo nyayore. Mabiro nyocha Boniface ni neno ka jatend piny nooro ote e mbui mare mar Twitter. Kwacho ni kuwuok e piny Tanzania eno yie kendo en ready, oikore mar loso gi kweth mano mar Azimio, mano jatende Raila Amolo Odinga. Odiochieng' manyoro nwanene kentiere piny Tanzania noduogo odhiambo manyoro, ka bende wang'e noikore ne limbe mare gwenge mag dho nam chumbi chakre odiochieng' makawuono. Wang'e ni ite mar 6. Aya, nitiere moko kuom jotelo ka mabende oloso ahinya kaluwore kod twak e kind Raila Odinga kanyakla kod Ruto. Mana kinya kwa nyalo ng'iyo moko kuom jotelo mabende ochiwo pachgi kanyo. En adier ni gie sani to wanyalo wacho kata mwang'eyo gima ling en ni twak ama the two parties are trying to reach out to each other. Parties ariyo gitemo mondo at least gimiluongo ni dialogue chotimore. To mana kako wasewacho chien kacha en ni gie sani gima kelo pek maduong' kabisa en ni headliners ka mwasewacho chien kacha ka ema samoro nyalo bedo ni kelo problem. Moluor migosi Raila Amolo Odinga be nyowacho nyoro ni ka dibed ni jatend piny Kenya bwana William Ruto dwaro romo kode to ok ber ka oluonge gi oboke manyo ndiko e mbui kacha. Nyowacho ni ong'eyo address mare, ong'eyo telephone number mare. Koro gi mago to politics anyway, but gima nang'eyo en ni gie sani to ndie kaka jogi wuoye background. Seche kela gi mwano dwaro kony mar international expert mediators mondo obie Kenya ka mondo nen to ang'o manyalo timore. Ing'eno chopo kama koro the two sides dhao to in as much as gidwaro ni mondo giwuo pok wayudo a neutral arbiter madwaro mondo kel jogie karachiel mondo migi wuo. Kaka asewacho ni gichien kacha na gombo kabisa ni jogi mondo wuo. Kenya economy marwa sani ni kama rach kabisa, omiyo gik machalo kaka tulo kaka magie ok gin gik maber. Ni neno kaka jowanyo tho mang'eny Kisumo kacha state mag Nyalenda neno gima nyo polise nyo timo ma ok omora kabisa. Omiyo gie sani ana nyalo wacho ni we need to find a solution ni problem mwantiere go kaka Kenya. Ang'eni wach makama nitiere kod dongruoge mopogore opogore biro bedo kwaluwo. Ponono ni twak makama biro bedo kadhi nyime. Ponono kata mana ni ugai mar Azimio Raila Odinga biro bedo katudore kod jatend piny mar neno ni twak makama odhi yo makare. En mana neno moko kuom jotela hinya mawuok e kweth mar Azimio. Opio wandayo odiochieng' manyoro na wacho ni jatend piny ok nego bed ni luongo ugai mar Azimio Raila Odinga mana e yor iwacho ni e yor mbui. Entiere gi simbe olu kenge makare kapo nono ne odwaro twagno mar mondo mi odhi makare. Kopogore gi manya korom Gajwang bende batha kuma chiel koni bende odiochieng' manyoro wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto nantiere e piny mano mar Tanzania. Kata kamano nanitiere romo moro mabende nego bed ni nochope, romo mabende nachako odiochieng' manyoro mago mantiere e pinje mano e piny Russia, romo maywayo jotelo mawuok e pinje mag Afrika nochako odiochieng' manyoro. Kata kamano jatend piny wacho no kodhi bedo kochope romo makamano. Entiere gi limbe mochako odiochieng' makawuono, limbe mare mano ma e gwenge mag mano limbe mar Ndala Beach e gwenge mag kadho nam chumbi. Odiochieng' manyoro nwawinjo kanyo jala mochung' ne weche mag tudruok e kar jot mar jatend piny Hussein Mohamed ka bende nowacho ni jatend piny tiere gi chenro mopogore opogore ma bende koro biro bedo koyango e gwenge mag kadho nam chumbi e kinde thuolo mar ndalo abich ma bende biro bedo kotime limbe.
Kopogre gi mano, iti gazet mar abiriyo Nyakwar Mgajwang' bende koro wamul ni anena wach motenre kod chudo mago mag jotije mag piny owacho. Boniface odiochieng' ma kawuono en chieng' tarik 27 ang'e ni wasechopo wagik chopo e miso mar dwe. Oganda mopogore opogore bende jayudo osara margi kata mana kapok dwe orumo. Koro kuom ranyisi iwacho kanyo ni civil servants gin moko kuom oganda ma bende oseyudo omenda mag-gi mago mag osara mar dwe mar abiriyo. Koro wach mantiere ni fresh salary paying for civil servants as new NSSF rates effected. Dibed ni koro weche motenre kod lokruok mago ma bende nokete duola mano mar NSSF osechako tiyo nikech koro civil servants wacho ni omenda margi mana giyudo dwe mar abiriyo mago jotije mag piny owacho. Onduse nagigeno ni omenda ma kamane bed ni medo gisebedo ka gikedo mar mondo mi medgi osara hinya kram na jopuonje sani koro nenore ni onduse. Correct, en adier ni kochakre gi dwe ni jotije sirikal biro yudo misara matin, teko margi net salary margi dhi dok piny matin, in the sense ni deductions kaka NSSF, NHIF aparo nosechako kendo gie sani gima pok ging'ado aparo ni en mar housing levy cha to be girita rita nikech wachno pod nie doho. En adier ni mae timore sama ochumi tek kabisa nikech let's say ni jatich sirikal to samoro nyocha yudo kata siling 50,000 net salary mari kotim deductions gi duto pesa ni dhi dok piny sana kata gi 42,000 kata 38,000 to en hawi marach ni gitimore sama ngima oidho kabisa moripo bed ni kae weche ber to jotij sirikal actually gisega bedo ka gidwa wacho ni sirikal omed gi pesa kata jopuonje nyo expect salary raise e dwe mwachako ni to cushion them on gik machalo kaka pek mar ngima inflation. En wach matek kabisa kiani bro timore nadi. Nyine no ka muluor Busia Senate odhi e court kacho temo yware gi jogie mondo finance bill othich woko. Kiana ng'ma bro timore but wanyalo mana rito mondo wane doho mar mondo obio nyiswa ni chik motenre kod omenda ni bro bed kitiyo kode pachoka kata oyo kata kamano wach machielo ma bende ka The Standard ondiko kani ne gidayo dhom moko kuom jotije mago mag piny owacho ma bende koro lieko ni osara margi no ng'ad kod kwanata mala auchiel kata kamano girito mar mondo mi ochiwne gi payslip ng'eni kosechiwni payslip ok inyalo ga ng'eni deductions mag onduso omenda ni e yo machalo nade. Duol mochung' ne jotije mag piny owacho mano mong'ere kaka Kenya Civil Servants Union bende wacho ni koro gibiro bedo gi twak gi piny owacho mar ng'iyo kaka okang' makamano biro bedo kadhi. Kokamano Boniface aduoki chien e ite mano mar ariyo kama bende wadwaro ng'iya nena ntiere nyadendi kata na miyo moro mong'ere kaka Margaret Chweya ma bende koro wacho ni ne en jaoda Simeon Nyachai. Simeon Nyachai nyalo paro Nyakwar Mgajwang' noseng'elo rengo kata kamano ne en jal ma bende notie sirikande mano mar jatend piny Kenya machon mosenindo mano Moi kanyakla koda Mwai Kibaki. Koro nyadendi Margaret Chani en bende koro ni dayo dhoge bende koro liekre ni en bende nonyuome e kinde thuolo mokalo bende gi iwacho ni chwa ang'wen e kinde mokalo ariyo ntiere pinya mano mar US to kata kamano entiere gi nyithindo 3. Mae wach matek kabisa kendo anyalo wacho ni politicians yudre o kata politician chuo ma jo Kenya yudre kama tek kabisa nikech samoro idhi kawo nyadendi moro chien kucha ba kata Nyasaye okonyo ba Nyasaye ogwedho kode ba yudo kata nyithindo moko tiyudo ni ok introduce any family ni formally koro tich bedo matek sama itho in the sense ni odwaro duogo kuom oganda magi nikech en gi rembi. Anyalo wacho ni joma chuo bed joma otang' kabisa kendo kata ka Nyasaye ogwedhi amas let's say ni iwuok oko mar dala bi iyudo rigi nyadendi moro woko kucha bi Nyasaye ogwedhou. Aparo ni ber ka jogi ong'eyo e samo winjore mar Nyachaye ni mama Margaret an to gi kokora kiani ndalo gi teto ne en kanye ma ka koro chopo several years ka Nyasaye osetho
Yes, nyocha en kinde kure. makamagi ka bende wacho ni nitiere gi nyithi nyachae adek, bende ng'eni nyaka mwandu dong ka na in gi wuon nyathi, to wuon nyathi ka notho to samoro bende lwete na ber lwete na bok, dong nyithindo be nyaka winje wega kowuok e mondo ma bende wuon gi nitiere godo. Kata kamano anyuola mar nyachae pod nono wach makamano. Ineno kanyo ka bende gidayo dhok ma bende giwacho ni miyo ni nokende bende gi chuo mamoko 4. Kata kamano nyithindo 3 ma miyo ma bende ong'ere kaka Margaret Chwe wacho ni gin nyithi nyachae. Kata kamano nyaka sani bende wacho ni nitiere nergi, Chwe ni wacho ni nitiere nergi ma bende notho. Nergi no nonyise ni nyachae nochulo, iwacho ni dowry, nochulo dowry kanyo, nokow gi bahasha. Kata kamano magi weche ma bende pod nitiere nyakorom Gajwang'. Koro kapo nono ni inyiewo gazet mar The Standard, ibiro bedo kisomo wach makamano mar mondo mi ing'e thor wach. Kopogore gi mano, wamul mana mapiyo piyo wadhi it gazet mar adek. Nitiere sigana ma bende nomulo chunya ahinya, mano mar wuoyi mong'ere kaka John Ewuoyi. John Ewuoyi ni no sidh kondo mano mbalariany mong'ere kaka Technical University of Mombasa, mano juma mokalo. To no sidhe kondo gi masters degree. To masters degree ok en degree en mana degree motenre kod weche mag kwano. To koro gimomiyo ni sigana ma kama nyalo bedo ni nyalo mulo chuny en nikech nonyuole ka oonge lwete ge ariyo. Kata mana king'iyo pichni ma kama ineno kata mana ndiko, kata mana kako ndiko nyakorom Gajwang'. Sime bende rineno kanyo, kata mana kaka onyalo bedo no scroll sime. Magi gin weche mamulo dho chuny mamiyo ng'ato mijing'o donge. Correct. Anyalo wacho ni ma en story maber kabisa kendo ochiwo hope ni jogo ma samoro nigi ulemavu e kit ngimagi. An to ahero ga wacho ni ulemavu ok onyiso ni ok inyal timo gima Nyasaye nowacho ni biro timo. Kendo anyalo wacho ni kata jogo man kata gi nyithindo mong'ol, wekur kano nyithindo gi e ot, terur nyithindo gi e skunde mondo mi gisom. Society be nyaka koro embrace joma nigi ulemavu. Ok ne en hero mare mondo mi Nyasaye ochweye kamano. Maybe there's a reason momiyo nochweye kamano. Koro anyalo wacho ni society nyaka embrace jok man nigi ulemavu. Anyalo advice ni kata parents man gi nyithindo man gi ulemavu man gin gi upungufu moro e dendgi, nyithindo gi tergi e school. Iyudo ni jomoko nigi nyithindo machalo kamago to ok gidwa kata golo gi oko. For example, nyithindo man kata gi tuoche machalo kaka autism. Tinde piny olony, understanding mar dhano bende osebiro malo kabisa. Omiyo we kano nyathi e ot man gi tuo mar autism, nitie kaka inyalo kony nyathini bobedo bed iluongo ni Bwana Cheboi. Nyinge Cheboi. Obedo bed ng'at machalo malis kama e chieng' machalo ama gi mbele kacha. Mana kamano bende dholiech bende wacho ni disability is not inability donge. Yes. Kata kamano kata mana kwang'iyo siganda Ewuoyi ni bende nosomo e school mano mar secondary ma Maralala, kama bende noyudo grade mano mar B+. Puoch gi paka ahinya ne Ewuoyi Jona. Kopogore gi mano waring'ano mapiyo e it gazet mano mar 4, kama bende koro wadwaro ng'iyo sigana motenre kod doho ka bende wuod Uhuru mano mana en jatend piny Kenya mar 4 e pachoka mano Jomo bende manyoro koro noyudo resruok e doho maduong' ma pachoka. Bang' doho maduong' ma pachoka indi nochungo dwaro mano mar piny owacho mar Mae Magina karamna bunde ma bende entiere godo. Sigana ma kama ng'ene ni ywaruok ma bende osebedo chieng' tarik 21 jogo eko malikore mano mar dwene, jogo eko malikore ni ne gin obila ne odhi ma nadwa monjo dalane mar timo ne nonro ma koni kod kocha. Wach ma bende waneno karamna kana jatend piny Kenya machon nowuok oko moloso nyaka gi jofwambo. Nowuok oko bowuoyo kodwa kendo nowuok oko koger kabisa kawacho ni he will stop at nothing mondo mi protect family mare. Gan drama mar joka family mar Kenyatta ni to en story ma is very interesting nikech ka en adier ni nyithind moluor jatelo mokalo Uhuru Kenyatta ne gin gi Magina. Under circumstances mage mane gi acquire weapons gi. To ang' mose lokore over this short period momiyo koro imonjo gi sirikal, ing'iso gi ni mondo giduok Magina gi ne sirikal. Aparo ni direction manyo gi kawo kaka family mar dhi e doho ni en a wise decision nikech kaka doho wacho kacha ni en ni kik guns go kaw mondo protection ama security margi obed protected at the moment.
nya neno chien kacha ka jatelo migosi Uhuru Kenyatta nowacho ni nyithindo gi for example nokwayo mondo mi owenegi state security for a period mal chalo kaka higa achiel kamae but sirikal masani notamore ne gidwaro ni mondo owenegi security mondo gi acclimatize magi ok gin jajia magi nyithind president former president mosetiyo ni Kenya from higni mang'eny kabisa koro ne gikwayo as a family ni mondo omigi state protection for 1 year but serikal notamore the same no apply ni mama gi Mama Ngina Kenyatta mosebedo gi state security for a very long period due to the fact en Mama Ngina Kenyatta oken ngato oken mama kala kae no nen mikai mokuonge pachoka yes nen mikai mokuonge pachoka ochako miyo Uhuru Kenyatta mobedo jatendwa omiyo she deserves state protection ten hawi marach ni nyocha waneno drama moko ma surround security margi magi ko kora kapar ni en wach maber kabisa kata kamano wuod Uhuru ni mongere kaka John Jomo Kenyatta bende nitiere gi okil kama loka mare mano mongere kaka Fred Ngatia bende kinde ma bende imayo kata mnangato bonde ma bende entiere godo bende ng'iyo ni nango mi ni license nyalo bedo revoked nikech kaluwore gi okil kama loka mano mar wuod Uhuru owacho ni Jomo onge kethruok moro amora kata na buogo ngima ng'ato ma bende osetimo kinde mosekalo kata kamano koro ne giyudo resruok bang' doho maduong' Nyakorom Gajwang' thicho oko okang' makamana ng'en weche makamagi pod luoro weche mag doho gin weche ma bende pod ntiere kod dongruok ma bende waluwo machiegni kopogore gi mano bende jod bura mago mag duond bura ma bende noyier kod duond bura mano mar ODM madiro maboro bende waseneno ka osebed kidayo dhoggi bende chutho kotenre kod balo gi chike mago mag duond bura mano mar ODM wach makama diwach nang mae to goro party bro decide party nigi mechanism mage kaka ginyalo punish jok modhi iluongo nango jok mobalo Nyalo wacho ni party bro decide MP saboro gi ging'egi omiyo ne gikawo decision ni magi politics ana nyalo wacho kamano there is a reason momiyo ne gikawo that hardline position and in every situation ama weche machalo kamagie party disciplinary action bro nyiso ni what is the next course of action minyalo kaw ni jok machalo kamagie niki chenro mar dadho gi notem juma ni kabindwa ng'eni jakom mar kamitino notel ne gi kanyo kod Ben Sihanya katika mano warito ng'iyo gi maduond bura mar ODM biro bedo ka kaw ne jotelo aboro ma bende giwacho ni nobalo kod chike matayo duond bura mano mar ODM Belfast dwaro mar mondo mi wareng piyo nikech aneno ka welo ma bende dadonjo godo twak mokwongo osechopo kaindi wadhi ni gazet mar 10 wach machiel ma bende biro bedo ka mule chal mar piny Kenya hudichi manyoro no aneno kanyo ka kweth mar Azimio notimo rapar ne jogo eko ma bende noyudo hinyruok mopogore ng'anyo mago mag Azimio ma bende nonene kinde mokalo moko bende nolalo ngima gi hudichi manyoro bende no aneno ko gai mar Azimio Raila Odinga notimo limbe e osiptende mopogore buore Nairobi ka bang' mano nodhi kanyo moko Msuma hineno maua kanyo ma bende nodhi opedh kanyo mane kar jot mar Jaramogi Oginga Odinga mantiere Upper Hill buore Nairobi Bonfas wach ni dakilose koso wach ni nyaka lose anyalo wacho ni nyogi paro maber mondo mi gi nini gi mok Msuma ama gi yuag jok manyocha waselalo chien kacha en paro maber kabisa kendo nyamor kabisa kaneno migosi moluor Raila Amolo Odinga ka wuotho e osiptande mopogore ma jowanyocha otho chien kacha anya wacho ni kokora amor kabisa ni maandamano nyoro olor in the sense that jowanyo dhi tho mang'eny kabisa kendo aparo kata jok manyo advice bwana Raila Odinga ni o stop maandamano this was maandamano die mana manyoro kani njore mana kako gai mar Azimio loso owacho ni bado itaendelea lakini Sharon kada mana odiochieng' manyoro pi wanda ina ntiere nyaka londo mar Ramogi ko bende wacho ni ng'anyo pod dhi mana nyime chin tich adek mano mar juma mabiro ana nyalo nyiso jotendwa ni we need to think ni wadwa sudo mbele ama wadwa go siasa ama wadwa fight for our rights in what sense asingisi chien kacha ni maandamano is not right for the country at the moment in as much as wadwaro ni weche wan weche mang'eny wadwaro obed resolved to mwadhie maandamano jowa ema tho kendo githo yore malit kabisa waselalo ji adisani joma ng'eny kabisa Raila nyowacho ni almost 50
kendo ingen samwani maandamano to jogi target wa kwanza gimanyo timre Nyalenda cha macha iluongo ni police brutality kendo anyalo wacho ni duol kaka mar IPOA nyaka dhi bachunguza gicha maber ma polisi manyo bedo involved maki batwe maandamano we must stop. There is a better way mwanyalo resolve go weche machando kaka oganda jonagi ama kaka jopati. Wabro bedo kaka waneno kaka wach makamano dhi kaponono ni maandamano biro bedo kadhi nyimbe kata kamano gai mar Azimio Ludinga to pod no makomana chung mare motegno kaluwore kod ng'anyo mabende kweth mar Azimio sebedo kabago e pacho kaindi. Iti gazet mar 12 nyakwarom gajwang' ka nido thuolo mar kadhe e gazet mar The Standard ibro bedo kiyudo tipo mag jogoeko mabende noyudo hinyruok makoni kod kocha duto mabende pod gintiere tende mopogore opogore. County government, sirikand county ma Kisumu duche manyoro naneno kwa timo tim makare. Kabena giwacho ni gibiro waiver kata gibiro chulo bills mag jogo eko mabende ntiere kunde od thieth mopogore opogore e county ma Kisumu mabende noyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo. Wadhi ne Daily Nation to abul mana thor wach mabende ntiere wieka nikech ang'eni weche mamoko wasilidho ni gazet ma The Standard kapok watieko thor wach mabende wantiere godo. Daily Nation aneno tipo kanyo mano mar moko kuom jod bura mag Azimio duche manyoro mabende notero maua kanyakla kod Msuma. Aneno ka picha mar Beatrice mabende ntiere godo e twak jakwarom gajwang' en achiel kuom jotelo mabende nochopo kanyo gi maua. Kata kamano king'iyo thor wach maduong' mar Daily Nation gindike gi dho ngere ni the big shift man kal debed ni kaluwore gi twak nikech oganda gombo winjo ni twak e kind jatend piny gi jatend kweth mar Azimio biro bedo kochomo kanye. Kata kamano wach mabende nitiere gi pogruok mabende aneno ka jo Daily Nation ndiko giwacho ni dibed ni Raila Sadi koro yie ni jatend piny e rais. Sharon, weche change ga ineno kata mana muluor President Uhuru Kenyatta en nyo penje niki sani ka ng'ato miyo opportunity mondo mi nikech osebedo chien kachako wacho ni pok giromo to nyo penje twak manyo en go kod editors chien kacha ni sani ka omiyo opportunity mondo mi rom gi bwana Ruto inyalo romo to no wacho ni onge shida kendo nyo accept o recognize kaka president mare. Wiye wil gi wach moro ma dwa wacho e kind wach twak ma sani dhi mbele romo mar jogi ma sani dhi mbele wachre gi chien kacha kendo en gima kata kirango machienglo mantie gazet mar Daily Nation kae page 15 mar Daily Nation ineno ka mwananchi kacha penjo ni to twak mantie kind bwana Ruto kod bwana Odinga ni odhi involve mwananchi at what level mwananchi penjere ni abro yudo ber mare kendo kata kisomo chien kacha neno kata wandani mag bwana Raila Odinga giwacho ni kiko bed mare kende kod bwana Ruto o involve other party leaders. Ero kama na inya Boniface achelo chopo hadoro mar mondo mi watiek twak ne korom gajon kan yudo thuolo wani som gazet ma Daily Nation bende king'iyo ite mar 12 bende ng'iye moko kuom osuptende ariyo mano mong'ere kaka Beirut mano kanyakla kod mong'ere kaka Amala manyaka gisande osechiwne gi fai gibedo suspended for 5 years mano kaluwore kod NHIF fraud. Koka mano Boniface wachin mogik kwatieko nonro mar gazet. Ananyalo wacho ni sama wachope gie sani nyaka koro wayud ni to problem wantiere go ni wadwa yudo solution ne yo machalo nadi. An gie kokora ta anyalo kwayo ni jogi ositisha maandamano mondo wanin to wanyalo solve the problem wantiere go ni yo machalo nadi. Otherwise erokamano kuom rwak makende e studio marwa kae. Ero kama na inya Boniface Otieno nyakwarom gajwang' gazeti momoro kiny makawuono The Standard gi Daily Nation idhi nyiew. Parni gazede makamage bende gintiere gi weche mathuth. Nitiere weche motenre kod dosruok kuom ranyisi iti gazet ma iye ma The Standard inyalo somo weche maket kod mago. Nitiere weche motenre kod lendo ahinya mago mag tije. Kopogore gi mano weche mag tuke gi weche mag ohala. En mana ni thuole matin e nonro mar gazet ok wanyal none ukurasa kramna page ka page. Gi kanyo makelo giko mar nonro mar gazet akaw yo matin aduoga nena gi twak e chala mar piny Kenya. Kik dhi mabor.